thuole ma ng'adore weche gi mit ndi kendo gi mit amita kabisa. Isani dakika achiel wach mogik jaduong' Muga Kamata ma kore dwa nyiso ganda. Kamano yes. Ne atulo kendo to wach mogik ma pod na wachi kolure gi iko mochwa iko go jakom an kaka jakom jodongo makodumo nitiere weche moko manyaka waket very clear mondo bede record mar joluo. Achiel ka will ondiki kaka ne wacho ni jakom ondiko will mondo iki within 72 hours mano ka dispute to ma oka yie godo George Bati madwaro dhi e record en ne joluo kitgi gi timbegi to culture ne supersede law mar sirkal kata mar piny. Wuoi kosepong' monyombo moko dala ne ma wuon yogole ma I believe ni sama ne Jaramogi pok otho to nogolo buru kaka wuoi maduong' modhiogo dala ne jakom Raila Amolo Odinga be nodhiogo dala ne. Koro wuoi kotho kosego dala ne tike mane dala ne ok chak doke kawuon. Joma ne iko kawuon gi ne gin jogo matindo monyombo to pok ogolo dala. To bende kata kotho kapok ogolo dala to senyombo to chik luo dwaro ni gole oko mondo dhi onya ger chiege oko mondo kare odhi odongi. To jomoketo ike kaburini ma oketo kar gimoro mariko. Mano kaka culture mar joluo ma wuoye kiche mago to kisungu kaburini go mago kisungu. Ta wuoyo kaka culture kaka jaluo ne wuoyi mosego dala ne ike rangae kendo ka tieko kanyo maler. Yes. Noko timore maber kiche nano koter buru mar jaduong' Raila Amolo Odinga. Titere dala wuon gi mano oseter but Jaramogi dala no. Dala ok tere bura reyo. Koro awacho ni Amolo nonego ik dala ne keche no osego dala ne kucho koro ni ike mana dala ne kuno maka jaode be chie moro nindo tiko mana bute kuno ko duoke kawuon to mano kwaluo culture gi chiwadwa keto gigi very straight. Ka gi kabisa gimomiyo nego dala no George Bati kata king'ada go dala ne en prosperity time mang'ado ok yes. Ne en ni kore dhi nyae dala ni kucho gi nyithindi gi jogi koro miyo joma noduoko jakom ni ka Jaramogi kango ka Jaramogi nokoluwo seria kendo kanyo kwa bro dhi rado gi jodongo to wabro dhi ng'eyo ni to will mane jakom ondiko o supersede chik mar culture mar joluo. Erokamano Dumo Nyang'. Ayang'ini weche thoth wabro luongore kendo daktari mana seconds matindo.